En achiel kuom yawuot luo miwacho ni wacho pachgi ma onge luor. En achiel kuom jalnero ma seche ma japiny hinyore to nyaka chop kanyero mondo mi one ni to magi eki dhi e yo machalnade. Jakom mar jogieko ma gin jodak e Kisumu County kendo achiel kuom jogieko makedo ne ratiro mar oganda live e chenro mairi mar Rameny County migosi Audi Ogada kwadago mbaka weche gieko mathoth mokalo projects matimre e Kisumu County ka ywak mar MCAs kaachiel koda gi Deputy Governor ma Kisumu County nowacho ni oyo de ben nitie riute odin mondo mi tim gik moko take advantage gi dobogo de usuru michoyo Kisumu County odhi malach ahinya. Dibedi ni agulu ma pile pile waketo wang'ane chwakre mos nieri barore to wakia koso ang'o matimre. Mano wuok e kamkunji kada romo mar jotelo mag executive MCAs kaachiel koda rera pogore e twak margi e wi Kisumu County. Nyinga en Harun Otieno kaka pile wachake tende nyaka chope giko mare migosi Audi Ogada live Rameny County. Inade jedwa ndalo mathoth nyaka ni bi chendo nyaka woni sedhe nade watemo nyalo wacho ni Nyasaye osemiyo wa thuolo ma mondo mi podho dhi nyime gi bede Uganda. Tuoche nitie neno kaka corona chal iluongo ni third wave ni neno kaka obiro ka Nyasaye pod omiyowa omi to miya to gi jowinjo waduto aparo ni mano gima duong' ahinya mondo wawachi ni mano ng'wono maduong' ma Nyasaye. Mar ariyo kwasebedo gi ng'wono mar Nyasaye kamano to koro wechewa machando oganda iye kata koro nyaka wawachi nyaka wawuo gi jotendwa nyaka wawuo gi jopiny mano e oganda mane mise mar dongruok en ni ji stakeholders biro to go mbaka kuonde ma nyawo nitie, kuonde ma teko nitie, kuonde ma dhi maber waduto bet to wawacho. Omiyo ayudo nafas kendo daher mondo wawuo oganda dongruok ma Kisumu. Kailo usewuoyo oganda wi dongruok ma Kisumu jaduong' ng'ato penjo ni to wang'i kaka ilo jodak ma Kisumu County e mor gik matimre Kisumu koso kimorgo? Aron adwa na wachi ne amor to nitie kama kamor no chope kendo kura kuyo. Yes. Gima morgo ni en ni lek ma Kisumu luongo ni vision mar governor mano kete manifesto to gi moko mabo medo waneno ka moko kuomgi itemo riambo gi ng'wech ahinya mana no kawo kama tin lek mar governor kata gik ma timore maber mamoro oganda ma ji te yiego ni wayie dongruok mantie, wayie gik matimore to kibedo kama tena hinya king'iyo setup ma Kisumu County moting'o Nyakach, moting'o Seme, moting'o Kisumu East, oting'o wa iye kaka Kisumu City kod bedewa mamoko machalo kaka Kisumu West kucho. So kwa go picha no talbun ne te to wayudo ka ng'wech mar ingre within the CBD ok ng'wech mar ingre Ahero, ok ng'wech mar ingre Katito. Koro mago e gik ma anyalo wacho ni kanyocha bura moro bedo siala kucha maparo ni bire to ne awinjo ka ji wuoyo mopogore maber. In fact bura masiala na adwa wacharo it was one of the best meeting. Kapo ga di bura ne nikech bura ne nitie gweche mathoth mokalo manyaka wakol jaduong'. Ng'ato ng'iyo kama iwuoyo to nyalo dok ni county ma Kisumu ni romo ok noger dichiel jaduong'. Samoro gichako gi chuny town eka gidhi oko to ng'ato be nyalo wacho ni samoro pesa mobiro mar gero Kisumu nieri en modwa geto kamoro obiro kantiere kamoro mochomo tir ochalo pi mowacho ni mae to dhi mana river yala to mae to dhi kuma kama jaduong'. Kata mna king'iyo oganda mane dhi Kanam. Yes. Musa notelo negi be mano wuotho kod gi wuoth mabor ahinya but ok ochopo kod gi loka. Mane wuoth mane waparo kata mwaparo ni Kisumu kigere yo makare to nyal ger gimoro yo makare 100 meters ok nyalre. Nyaka bedi ni ng'we 100 meters en ng'wech marumo peyo. Ok en ng'wech ma dhano nyalo kudo ne muya malor pa 24. So ng'wech mitero Kisumu gi ng'wech ahinya
to kaw mana component moko mitero gi ng'wech to component moko to ling to kama oseter gi ng'wech kawuono to duogo ling kelo top kendo kelo weche mang'eny ahinya ni kata for example kachok nochake maber lochi okel kanyo ma lori ka lori chule 7,000 golo gine ka tero ka mwindi in fact idino ni mwindi bur te chule loche en mo kende dino bur cha idino ni bur to loche ne mo itiyo godo kendo. You see this jomono reso ne ji wacho ni gore gi county but nikech gima ne timo ber ne takology yes ne waling wadugo piny ni kata kamane gima en to kamane matongol gima chilo makani ento mondo miyo rango sani to yudo ni percentage mane wasekadho go gino yes wachak waduoko piny kendo koro duogo mapiny ahinya nikech taka no koro kodhi timo no so chal mana gi kaka nomuki omuk kabisa yes ma lwang'ni muko win matimuko Isumi muko railways penyi muko kamora mori muko Kibuye muko oile make yani umuk ketias umuk te 1 year down the line kundi mamoko nothing ma tangible buya bungwe makendo koro chako tikeno kine gima timore to japiny to ne paro ni afadhali ohinyre kuom ndalo matin yes to ndalo matin no ma projection margi ne nyalo bedo kata dweche 6 kata higa to ai to kuro duo back no kuro loss ne kama ber so around adifa gi speed meriembe go some of these good projects mantiere go speed ni okay speedy madi chopo utete mosager pinyani kata ma waset gero gi speed neno ka ng'eny gi osegore piny kata profi sama ne gero senena no kaber kendi duogi yudo ka koro polisi mamako ji nang'o engineer nang'o mago osetimre ji oseneno so de wabed joma nyalo medo paro aron manyalo kawo pach professionals ma wan go mantiere kotel ne gi governor ma is a professor with the technical team ma en go te to wachako kawo paro mar the people ma right gi bende wachre comprehensively ni okunego bed violated sama itimo any project ma is intended to improve their livelihood. For example, KUP project, the objective mare was to improve the livelihood of Jowa Modak Kisumu and Mane Mumio they don't find no video and they were very specific. They were targeting the slums areas Kuman Chandwok Ngenye. And if you look at the original concept, it is very clear. Yes. All our slums were to be upgraded. All our roads were to be schools, drainage system, and all that. Building of our market, creation of new bus park. Yes. They were in the component under 40 million euros. Manokel all the way into 202. And around. Adwa wachi ni ka pesa no gindalo mo delay for reasons kata circumstances ma is not clear to all of us kata joma winja kata jom but now kaka banobiro to it took advantage of this. I watch ni ya pesa ni osebet ka onyalo dog wati kode which is an idea ma awacho kendo jukicho owacho nyoro days before yesterday nyon kibura Friday I think ne wan gibura Mark Kara Kenya Alliance of Residents Association ma Kenya wangim no luongo ji stakeholders mopogore civil society and ne wan gibura Kisumu hotel and the issue was demolition of Kisumu. Kadi in a meeting I remember the word Kibiri named one of the media personnel. Yes. Ibiro yudo ni japiny no or support development matimre Kisumu 100%. But japiny no differ gi the how kakitime 100%. Kaking'iyo ni chandruok osebetie ye kanyo mokadho. Mama moro nitie Makasembu mane wuoga ahinya kawacho ni tera adhi atho tera ninyo. I don't know whether you saw that. Yeah. In fact, nyaka miyo mano tho. Mama no tho. Makasembu ka. Okay, madine ne ng'eny nieri. That woman died. Talking about stoch mama Arun mama no. Yes.
kirango stot mama ka kuro no timo backup otama kata kaka dandike otama kata kaka ndike kanya kareze to kanyalo bedo ngama kuro okonyo kata mate mama ni ne onge nyathi yes mama ni nyamin nonyuolo nyathi achiel to nyamin nopo nyatin nyamin ni ema kuro no dako kamin nyamin nyathi no to nyathi no bugo to kaja igi pire kamin gi no seto mama ni okonyuol yes to nyamin gi nonyuolo nyathi yes to kama mama chopo to nyathino ema kuro kawo en mopidho ka nyathino bochopo higni 38 nyathino botimore nade otho asto mama di bende wuon par ibeno acheno sepo wuon par gi mane jogo se riembe nyaka kuma no daki osetho aro koro maka sembo kama ne mama no dake kiosk mane mama ni ogero aro mane mama ni ogero i estate ka whether gine legal or not ma jio pango nyithi polytechnic no pango koro mage mane nyithinde in fact moko no wewe dagi because he wanted to feel ni en bende ochal ngamo ni koro ka tinga no biro to kungo kiosk mo kungo daro nyithindo gi and remember sama no ywak podo ko dar maka sembo podo ne od to gima no ywak maduong nyithindo ko sedar odhi kanyi odonginga that mother never stayed for 2 months he died very unfortunate and what do kunya sayro kama emomiyo yes ido pinje mo no be gimada piny be ukawga thuolo maru mar nyiso japenj gigi mondo mi giwinji be usedhi mogo mbaka gi executive mwacho ne yawa magi matimore mondo mi kik ng'ato dinite kamoro jadong achiel kum provision mar information momiwa kikatiba en kaka wawache it is provided and more so if we have an administration everybody want to tell the governor his own side of the story and defend richo majapiny wacho yes and give the governor informations moko ma are not accurate such kind of administration around nyaka warang kata nyaka change the system mwanyalo timo gik moko emomiyo wacho ni as much as Kisumu kwe atimo gimiluongo ni conflict management wacho the absence of war does not mean that it is not a guarantee ni kuintiere kar Kanyero ibiro yudo at the end of this year wabiro bet ni county government mar Kisumu utiyo gi pesa japiny e yo marach bugi nikech pesa no utigo kum lawyers mondo defend county government e gik makane wanyalo tiyo gi chike ma wan go aro dine wakony jadong audio gada ng'ato bro penj jadong gi luor makende ni Kisumu County di bene telo mar Ngira Nyang' Nyong'o kato bedo ni achiel kuom gik manong'e godo Ngira Nyang' Nyong'o ne ni en ng'ama no soma ahinya di bed ni ne gichaka kawo tich omuk kuonde moko ne onge plan maber mong'e ni pesa ni nika wamuko ka to madonjo kar kaidi ka ng'adi pangi more ode awacho kendo paro kendo ji mang'eny bende wacho ni waket gini into faces waket dongruok kata gedo into faces do wan kama ber moloyo to ng'wech mar 100 meters ma asewacho cho airititini ni neno kata routing ni donge nyo giketo thorota nyo chakre donge gibiro studio ka Mulimbo biro ka interview ma wacho ni koro jo proposal ma gin go jo kama gin koro ne gewe margi jo kama koro gitiyo because it was unrealistic it was no involved the people properly ma jok mane gibiro ma gibedo go ma giwinjire moro no kodok kuja joka dwar na riembo ni bwana no losi lower nade so you mean ni kirango gimiluongo ni stakeholder to nyaki the above areas my impact mar gimiro temo no dhite merona nyakwa kaw break maraje do nyaka doga penyi wach mar public participation un kaka civil society ema ulale kulos elo japeny in terms of watching patch gino kaw koso asto maleng man godo thothu jaduong tiyo gi county koro to kamania wari gigeno koso geno onge live chino mari mar Rameny County Migosi Audi Ogada owacho paro maleo owache mosa ahinya ongisa ni Haron ka obedo ni onge jok momakore ngum kata sati gi sati mano konyiso ni pinyno
nitiere koda gi kwe. Ng'ama diwache ber molo mairi nyaka no manjo gi komacho pachgi ma onge lu nikech kochopo sama piny tek to nyaka nyis sirikal adieri maduk. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni chino mari mara manyika otogo ba kod migosi Audi Ogada en jakom mar joge komodak Kisumu County en achiel kuom jokene ratiro mar Uganda nochako chon sani kendo pod ogeno mar time ka odhi kod mbele ko ang'eyo giyo kuma timre Kisumu County ywak mantiere mar japiny bura mancha nobedo miluongo ni Kamkunyi kachiel kod moko mathoth penjo maduong' Kisumu ni kare koso Kisumu obayo yo makuma nego beni piny dhiye kata kamano nyise ni Haron dongruok matimre Kisumu to bayo ndi kata kamano itimo gi kod ng'wech mar identity kachiel koda gi paro mar japiny bende ok okaw gininde tijgi koso ok gininde tijgi. Jaduong' Audi Ogada gi luor makende chien kacha chande ne un joge kuma ne dhi doho ne wacho ni maeri nyaka tem e yo makare ne un joge kuma ni koni oyo japiny ok okaw pare mare kama maeri nyaka dhi kaw paro mar japiny gie sani malene tini thoth maru tiyo kod sirikal kendo duondu ong'ade en adieri koso miriam. Aaron, kirango chike mawango kirango the constitution of Kenya adwa na wachi article 174 the object of devolution the object of devolution under article 1 is very clear on gimoluongo ni participation of the people. Our national values are under article 10 of the constitution to carry the theme of public participation as a value in our national values. So participation of the people is a national value in the Kenya Constitution, is a national value. And therefore, entra tero mar ngata. It doesn't matter ni in title man. But any Kenyan, in fact, kisom article 22 of the Constitution, actually as individual, as a group, as an association, or in the public interest, ja Kenya mora nyalo raise any issue. Lakini bendi ng'eyo Jaduong' Audi Ogada ni dena maneno chilo ni sani kia chik miwacho ni eri nyaka jomoko modhi sikul en ong'ang'ani no gola Jubilee to kia ni bende somo pache momiyo yes kirango article 38 and article 81 ma wuoyo about political elections issue mag siasa wabet gi our representative more represent dayo ma winj gi ma wawacho ni yes our MCS or it come up dayo no gon kura mo delegate teko de mi mo ne upenj go gimoro ne MCA ne to delegate teko ne to kemi wacho no ndio serikali ni wacho ni mo hukumu mitich emo wacho yes ni MCS negi the delegated power to raise issues ma affect Japan and around kirango maber kama wane gi shida any one mix oversight representation ai to bedo ni wadwa bedo jogo makoro deo wang jogo mune wa oversight wachalo jomoluro wang mune bino penyo yiki kwa team kima unego mubedo provided mondo watim kanye ma wabete gi gap emwanyaw maru timre na obeti makoro jomiluongo ni civil society koro onego supplement mane jomo waluongo ni kaka our voices the FM station man gi teko kendo adiera do wacho ni our FM stations mag Uganda mar luo kotel ne gi namlulu osetimo tich momiyo Uganda chopo kama chopo e yore mang'eny ahinya nyithindo ma skul osetamo usitere school through
irrespiratory jotuo mosekwamo osiptal osemiyo wuok e osiptal through agitation maru kama. So to me mano failure mar leaders mowase supplement kaka oganda, because okonya bedo gi leaders ma county assembly nigi health committee to pok nodhiga e osiptande ma wan gi mung'e ni challenges mage ma wan go osiptal. In fact kidhi osiptal nyoro nyane osiptal tibiro yudo ni issue mag mwawacho ni nitie a lot mwatime health center en gima the impact mare is not being felt e osiptal ka intie kata gi jotije mag osiptal go ok feel, and they are saying ni surely we are not giving priority to our hospitals. Nitiere penjo achiel masepenji kata pok iduoka, asepenji godere yadhi penji kendo mana dek jaduong'. Be iparo ni moko kuomu civil society okaw gi sirikal? Kirango the law, I always refer to the law. Okay. I'm walking through the law. Okay. Kirango the law, nitie certain provisions ma obedo provided kata nitie appointment moko mag boards ma nitie the law wacho nitie positions ma nyaka kete member of civil society. For example, Kiwasco board, there is a portion for a representative of civil society. The appointments you did Yes. If you come to the city board, there is a slot for civil society, and there are several others. Yes. In fact, even if you look at section 41 Mother National Police Service, ma community policy, one county policing authority, one position. So, civil society nigi space mage in these boards under the law. But the issue and onego beni one kaka civil society. Yes. Bet to awacho one second. Utera agenda mar japiny ka. Utera agenda mar japiny ka one second naru. Yes. In koro on behalf of civil society. Yes. They represent wakacha. Iwinjo. On kata mna kiyudo, for example, inyalo yudo kata ka ne wakelo gimoro ni Kisumu Transport Board, ibiro yudo ka governor kata mna county policing authority ni ibiro yudo ka governor ni appointees ji ang'wen. Man more appoint to bureau. So it is provided ni one monego make the appointment. Surprisingly, yes. Ni onge a member of civil society matiyo gi county, yes gitiyo to nitie matiyo, but ibiro yudo ma muwuok under our umbrella kaka under Western Nyanza one magolo kiwan kata wa propose, yes, o kata wa propose to jogo dhi oweyo nikech ok qualify. Yes. Onge ng'at ma ono wuogi no se second mondo mi chop kanyo ero mano dhi mana yudo kondi kata kamano. So ng'ama ni kanyo ni kanyo nitiere jogi kuma tiyo kanyo gidhi kigen ma friendly to some of the authorities. Omiyo duond civil society sani ling e Kisumu County. An adwa wacho ni duond civil society are calling around. Yes, it is not visible. Yes, it is not visible. Yes. Or invisible. Yes. But go walk into the corridor of court and find out ni civil society otero cases at the court. Awinji jaduong'. Otero cases at the court. Awinji mama walk there and find out. Go there. We have changed the system. Yes. This government has become a government ma okinyal face kama. Even okinyal face kamano because he will not listen. Even kineno kata mana sani backup ma police chiwo ketemo the counties. Then you wonder what okachien koswadhiga. Emano penje duong'. Audio gada ni kanye seche ma imako japiny nyonge mask to police mamake wuono korako mask. Ikaw itere central gipong ji mainga 1,000 cho mak 2,000 gipong ji 2,000 ing'eyo central kaka en se dhi kachande dhano nyorore. Aaron Ngeso ne mama mori mako around about Kisumu Boys. Yes. Ten gi nyathi to nonge masks. To jopiny otamore ni yawa mama ni gi nyathi utere kanye onge mask we wamiye mask japiny donate mask ne ma to police wa insist ne dhi kode sama tin police osego simo gari mara charge osebiro tiagas osetimnade osewiti tiagas ni lungo ji nyaka ichiro mbero nyaka joma nie bus stand kucho imanyo ne joma ji kucha pi maluoko go wenge gin kiliodo nyithi jirenge e bus park luoko pi mana ne mask mar roundabout makane to mitoka mitere mama ni to already opong ma kata skeche moko obet gi oko to okay mask. So you wonder surely
implementations mag some of these policies mikelo and guidelines onego wa control gi. Iwinjo ka koro nyocho chieng' moro ka nyocho en adei ma Kisume manobedo headline mar news ma kedhi e TV ka police station ma jirwake sel jirwake ma sel Kisume mano ni headline. Yes. And because no Lord we say wawacho ni rwako ji e sel mako ji is not the provision ma biro konyowa mondo wa stop issue mar COVID. Apar go chiko nieri. There is preventive, there is curative, there is rehabilitative. Mago duto gin gik ma professional ong'eyo no nego bed ni timo. So ang'oma watimo, can the county government even allocate some money mondo mask obedi e japiny? Seche mipenjo mano bino penjo ni kanjo goji Kisumu. Poka winjo ka wuoye jaduong' media osechung', wan osechung' ma in fact osebogo nyaka ngimawa. Kwa wacho ni wuoyo ka ito rach ka nyaka tim kama iri. Picha mani mi ka wach ni motegno. Yes. Ng'ama nogole. Awinji. Picha mane kriti mane kata nyathi ma kijana cha wapar dhoge ng'ama nogol picha ni gote an masegologi. Tasegologi mana ka discuss gi my brother Orimba ma wi mara tega ahinya. Samuel Orimba is a young man ma an ga dier na wacho no understand tije monego timna. Dhano pake to joge. No, and put a watch that man has master tije monego ti. Because surely we are human beings. Whether who kata kugole ni moteri kancha. The nature of work put out guarantee. But now supervision mar jogegi to gi discipline mar jogegi kai modhi wrong kai manyaka watem to mane mo nyaka wakame into mise ni bolo limba nikech sam en kai en ngata di okonyal ng'eyo gima timre Kaloleni okonyal ng'eyo gima timre Bus Park okonyal ng'eyo gima timre so wan ma kwa yudo gi kama to wang'ise ni bwana Orimba and I'm very happy ni kane kata picha nkuro chopo ne mo usugine no admit there was a problem but ne gide none ma ne ginone ma bino duko ne report ni ngacha ne on the process ma ne gido ma ko ngano no gore pinyango mtoka but fiwe ma ngano kende mine gi osebedo ki problem ase discuss kod kirango Simba ne kata this morning I've texted Orimba over some cases maromo ko kin I've texted him because this is important ni kata ka digo koko to ka de konya lot but ka wacho ne yakabini senyise bende makotamore nyalo konyo mapiyo iwinjo ingeni marwa ni jomoko biro wacho ni waudi to gomna koko kamano but ka ngisi no Orimba gima kama timre kama sane you know wacho na ni weane yudo kosego simo kacha and the matter seems jero kingyo kamera ne tiri weche thoth moko da penji marute wach moko penji ni go mwacho jero kingyo kamera ne tiri adwana watch ne Kisumu county government to maloyo the city manager ni onge serikal mo tiyo mo onge chik serikal olosne chik to tije mi tiyo gite okel chik emomiyo kata mna acting city manager chopo obiro through the process mar chik governor obiro through the process mar chik to chike mokelo gigo ochako ochugo chike moko momiyo gi mondo gitigo da her wacho ne the city manager ni orangi section 20 of Urban Areas City Act wacho ni powers mag the board near section 20 mar Urban Areas City Act section 21 this section 20 section 21 wacho maler ni powers mag urban areas and city kaka Kisumu is vested on the service board waluongo ni city board magi joma timo formulation mag policies magi joma make decision magi joma kelo public participation magi joma unigo gi jopiny under section 20 to section 21 bendo chako miyo gi powers magigi ni nitie powers makaki digo kutimre kaka gete to tiyo I want to take by saying yes ni the city manager should always his appointment is driven under section 28 Urban and City Act and his role under that section
is to implement. So a year code, no team implementation, but under that particular law, Section 22 or provide the public fora under the same act. Schedule 2 of the same urban area or provide the public participation acquire. With all this section I mention section 20, I mention section 21, I mention section 22, I mention section 28, I mention schedule 2, I mention section 36, the object. Warang gigo to a T code get your pain. Ngata tiyogi those powers but under those provisions of that. Kwa nyisigi mwana nyaka na chaki interview nyaka nene. Kawono ni yeri. Mia interview mpuku ni miyaga. Nyaka nene jeduwa. 2021. Chali tiri weche. Matota inya. Chilu kumgi kumanyaka team sasa mapichano. Mara goyo mpaka kod mulur audio gada. Yani nyaka kao katiba mara. Nyaka ngema beri kendo county act. Makenya chande. Tudike ngeo ni act. Section. Ngango probedo kanitire. Matota mokalo live. Chendu mara manyika unachakwa doga timu kendo chengu machelo. Wecho dong matota henya. Bro temo kwa iku yie. Tobie kuku marwaji umanyeto. Kuku marwaji. Ya manyakwa goyo mbaka. Marmoko mudong kairi. Nyinga. En Harun Otieno be kuti ni maber. Chako doga timbe kenu cheng machielo. Oriti makawuono ne. Yes, wach maribugi. Chani tigi mida wach. Okay. Doko nujo penyero kamano, watwe uru mask, mondo miwa avoid issues mag police, watwe uru mask. Ero kamano. Ero kamano. Ero kamano. Watwe uru mask, watwe uru mask.